Nyanya kwa garamogi mana kaka na singo adwana mondo mi wachaka twak marwa kod wendo en Abil Ondiek mabende tiyo e Usawa Agenda maenriruok ma ok mar piny owacho marango ratiro mar kit somo michiwo maromre ne jopuonjre emomiyo wan kode kae mar mondo mi watwagi kotenore koda senior school mabende sani thoth jonyuol ma jopuonjre kata nyithindegi notimo penj ni kod kikruok kalore ni senior school en gima wendo. Ok adwa ni mondo mi adhi mabor machiegni enye studio nya mana leronwa ni to bende duoko nyogol nyoro mar KJSEA kaka joma ng'iyo ratil kata pimo rang'iny mar somo e pacho ka bende umor kod kaka duokono kaka en kachiel kod kaka no ogole kod migao mar somo kata duol mar NEC. Erokamano mokwongo achak gi goni erokamano Simtos kuom gwela mondo mi watwag e weche mag somo. Duoko nyogol nyoro nitiere gigo ma nodhi maber e duoko, nitiere gigo mwanyalo wacho nodhi marach. Mokwongo wachak gi gigo maber matin ma wanyalo kwano. Gima ber sani endi en ni at least somb nyithindo manyiri o improve kabisa. Ka ing'iyo duoko manyogol nyoro iyudo ka nyithindo manyiri nyotimo maber subjects 10 out of 12 manye bedo assessed nye giombo chuo e 10 kuom 12. Mano endo en gima ber to bende miyo wanyalo penjore penjo ni to nyathi ma wuoyi dong' chien kanye nikech nyathi ma nyako osejukowa but ma en gima ber but nyaka wang'e ni nyathi ma nyako dong' chien. Nyathi ma wuoyi dong' chien. Gimachielo kendo manye obedo nwa maber results manyogol nyoro en ni skunde areas mag mwanyalo luongo ni asal kuonde motuo especially in the northern region gwenge mongoro kuma somb nyithindo manyiri yande nitiere chien kabisa. Sani wayudo ni somb nyithindo manyiri omedore kendo kwang'iyo gwengego wayudo ni nyithindo manyiri enrollment nyoingo mag joma chuo e gwenge mongoro goendo kuonde moko kaka Marsabit, Isiolo areas ainago. Koro kwang'iyo wawacho ni the bigger picture gima nokodhi maber wayudo ni CBE kaka waluonge sani competency based education nonego bed ni negolo piem matachande the piem maduong' ei somo kendo the intention mar CBE nonego bed ni ginacha nyithindo according to interest mag nyithindo. To duoko kaka nyogol nyoro kata nakwanene e media sani endi pod nitiere categorization. Iyudo ka nitiere nyithindo moyombo oyudo exceeding expectation 1, exceeding expectation 2 manyiso ni piem mane wadwa golo through CBE pod nitiere. Kanye mana kapok ni idonjo kanyo mano bende mane penjona machielo nikech aparo ni pod wantiere kod wach mar ni namba 1 en ng'awa. Adwa ni mondo mi achung'ne jofwambo kanyo nikech kikruok manitiere ni nyaka kafwambo ka entiere to ne wageno ni migao ne nyalo miyo wanonro matut mondo ging'iswa ni kar mondo wach ni ng'ama okwongo timuru kama tiyudo ka jonyuol mathoth gi jopuonjre gima wang'eyo en lai mar 844 ema koro iyudo ka nitiere gimogol ne ka entiere gi EE1 to nyiso ni en gi points maromo kama omiyo kaka jonyuol pod idhi kawo gini tiduoke 844 tiwacho ni mano nyiso ni oyudo ang'o oyudo A kata oyudo P. Wadhi timo nang'o mondo mi wagol piem ma waketo kata bedo ni CBE nobiro lokruok mane ma kaka jonyuol kaka jofwambo gi kaka migao mar somo onego keti mondo neni somo manyien e bwo CBE ok ng'iye namba 1 gi namba mogik. Mano endo en penjo maber. Unfortunately nigi CBE kaka obedo implemented sani endi kaka ilose sani endi ok en kaka nobedo intended. Nitiere kama ne wadiverte nikech weche mang'eny kaka gigo duto mabiro gi gik manyien nyaka chochni moko bediega. Sani endi iyudo ka pod nitiere gradings ma STEM omi thuolo. STEM en science, technology, engineering and mathematics. Iyudo ka en ofiche e category duto mag school.
kategori duto mag skul gendi bende determine kuonde ma nyithindo dhiye. Koro mano manyiso ni piem mar kuonde mag skunde pod dhi bedo. To maendi dhi weyo nyithindo mang'eny chien, nikech iyudo ka STEM oket nyaka e skunde mantiere e remote areas mag Kenya. Skunde ma wanyalo luongo ng'enygi gin sub county schools. Iyudo ka STEM oket kuondo. To gigo mamiyo nyithindo timo maber, mane gik mwang'iyo maduong' wan kaka Usawa agenda, iyudo waluongo ni factors that influence learning outcomes. Gigo manyayo weche mag somo, mamiyo nyithindo timo maber kuonde ma gintiere. Gin gik moko kaka lab, gin gik moko kaka laboratories, libraries, gi gik moko ainago. Iyudo ka skul mantiere gwenge kocha chande, ng'enygi pod onge gigo endo. To skul mantiere mano bedo chon, mano chakre chon, mwaluongo ni national schools, gintiere gi gigo endo mang'eny. Iyudo ka koro nyithindo madhi national schools, skunde mane waluongo chon ni national schools, dhi bedo gi advantage molo nyithindo matimore nade, masomo e gwenge kuonde e gwenge mongoro. Adwaro ni aduogi chien matin nikech gima duong' ma bende sani kiko itu jonyuol en ni kaka jopuonjre kata senior schools ma jopuonjre dhiye. Wang'eyo maber ni nyinge moloki emomiyo sani iluongogi ni C1, C2, C3, C4. Mak mana C1 ni pod ochung' ni national schools. C2 ni pod ineno ka gin skunde ma yande koket rang'iny mar national schools. Wantiere gi county schools, wantiere gi sub county school. Manyiso ni pogruok hie. Tiyudo ka tin kata onge. Pod nitiere obsession mar nyathina adwa ni mondo dhi e national school. Bende momiyo aparo ni jonyuol pod manyo niya kaluwore gi 844. Nyathina oyudo ang'o mondo ong'e kaka odhi wacho ni en odwa bedo e school mar C1 kata category 2 kata category 3. Bende iparo ni loko kata keto categories gi kama okelo lokruok moro amora e temo kelo romre kata somo maromre kind jopuonjre. Ok anyal wacho ni okelo lokruok maduong', nikech kuonde ma nyithindo dhiye gin kuonde mane giyiero. Mokwongo kwachako, nyithindo noyiero kane gintiere skul, oyienegi yiero skunde 12. 12 ne giyiero pathways 3, subject combinations 3. Moyiero mar ariyo, subject combination mar ariyo, mar adek, mokwongo, mar ariyo gi mar adek. To subject combination moyiero gi duto oyiene yiero skunde adiwa, skunde 4 modhiye. Skunde 4 modhiyegi dhi luwore gi performance ne penj manyogol nyoro. To gi performance, penj manyogol nyoro mokwongo mako cover 60%. And then the 40% wayude Kenya KPSEA to gi school based assessment. Koro manyiso ni skunde, in as much as ni nyithindo noyiero skunde gini pod chalre gi machon, nikech kata na machon kane pok idhi kamoro ni yie ni yiero skul midwaro dhiye, and then tokeno endo eka sirikal kata na Ministry of Education gi NEC place according to gi kaka itimo. Mano endo gima pod wayudo ka dhi mbele curriculum manyien niendi, mana ni koro nyinge emopogi. Keda paro ni kanyo bende nitiere jonyuol mane nitie gi kikruok matin ka gipenjo ni duoko mane wayudo nyoro oseting'a tamalo 100 koso pod warito mondo mi wakaw KPSEA wariti. Aparo ni migawo mar kata duol mar NEC nolero ni duoko manyogol nyoro gisenywako gigo te. Gisenywako ni atamalo 60 mar penj manyotim mogik ni, gisenywako atamalo 20 mar duoko mar KPSEA, kendo gisenywako atamalo 20 mar school based assessment manotime grade 7 gaboro. Manyiso ni mane duoko makoro idhi ti godo mondo mi oket nyathi kata japuonjre skul modhi some. Ang'eyo ni weche mag yiero kama nyathi dhi dhiye pod nigi weche mathoth kaluwore ni migawo mar somo dhi ng'iyo weche mathoth kapok oket nyathi e skul. Mak mana nitie jopuonjre kata jonyuol bende kie thuolo ni pok ong'eyo ni STEM, social sciences, arts and sports science. Apano ni nitiere janyuol mane openja ni manyiso ni ka nyathino dhi timo arts and sports science
onge gimoro amora machielo motimo. Ng'ato paro ni ka nyathine bere go abal, samoro wang' odhi skul mana go abal. Aparo ni en gima ber mondo mi waler ne jonyuol ni to e pathways adek gi. Ang'o giri manie iye? Poni nyathina odhi somo STEM. Odhi somo ang'o? To gikone obedo ang'o? Nikech magi gik madhi nyiso ni tok kisetieko senior school, idhi bedo ang'o? Ka nyathina otimo arts and sports science, ong'iyo timo ang'o e college kata bang'e kanyo? Arts and sports sciences kanyalo chako oting'o gik ma giluongo ni tracks mang'eny. Arts and sports sciences nyathi nyalo timo creative design, nyathi nyalo timo film production, nyathi nyalo timo gik mang'eny. But mokwongo okumino ni ka nyathi oyiero arts and sports sciences, nyathi koyiero STEM kata nyathi koyiero social sciences, to mano kende gimo dhi timo. Mana kaka e system manyo kadho cha, iyudo ka CBE pod nitiere gi subjects 4 ma nyathi ochuno ni nyaka otim. Kata bedo notimo arts and sports sciences, social sciences, STEM, nyathi pod nyaka dhi tim somo mar English, Kiswahili, community service learning to gi physical education. Magi endi duto bende kopogore gi gigo ma odhi yiero e kind categories adek ma sirikal oketogo. Magi endi duto bende pod subjects 4 mochuno gi pod dhi determine gima nyathi nyalo timo kopogore gi gigo modhi yiero. Gigo modhi yiero en mana mondo miyo guide nyathi gi jonyuol kalure gi kuonde ma nyathi nyise tekone e wach mar somo. But nitiere subjects 4 ma pod ochuno ni nyaka otim. Erokamano, inyalo bende lerona wach mar kaka oket kidienje mag skunde mag senior kod gigo ma japuonjre kata pathways ma skunde dhi chiwo. Gi thuolo ni ang'eni jonyuol ma jopuonjre gi kata nyithinde gi no oyiero, ne otimo penj, nyose yiero skul ma gidwa dhiye. Gima koro girito ni sirikal dhi keto gi e skul mane. Inyalo mana lero ni skul ka skul kata categorization mag schools keto senior schools e group machalo nade? Koro senior school obedo categorized e dul 4 kalure gi pathways ma nyathi oyiero. Pathways nwasewacho ni gin STEM, wan gi social sciences to gi arts and sciences and sports sciences. And then senior school pod obedo categorized according to the accommodation type. Wan gi mag day school to wan gi hybrid moting'o day school gi boarding school. Waonge gi category mar senior school ma is purely boarding, a new system. And then pod obedo categorized based on gender. Ma wantiere gi girls, boys to gi mixed. And then gi special needs, mano endo lure gi nyithindo mantiere gi dwaro mopogore mondo mi gisom. Wanyalo yudo nyithindo man gi autism, wanyalo yudo nyithindo ma nitiere gi chandruok mag winjo, chandruok mag neno. Wantiere gi categorization mar senior school, special needs. To wasewacho ni senior school category obedo based pathway, accommodation, special needs and the gender. Koro e pathways kaendi wantiere gi senior schools ma they provide the 3 pathways. Mano endo ma they provide STEM, arts and sports sciences and social sciences. And then one gi senior schools ma they provide pathways ariyo. Pathways ariyo mano endo en STEM to gi arts and sports sciences. Wantiere gi senior schools ma they provide bende another 2 category, STEM to gi social sciences. Mangiso ni skul ka skul nyaka bed gi STEM. Skul ka skul nyaka bed gi STEM. Kaito kore yiero machielo. Yiero machielo mitimo. Wang'e maber, achiel kuom ripode manundiko kaka usawa agenda en ni infrastructure kata mwandu mag somo pod ok oromo e skunde. Ahinya sani king'iyo CBE ng'enyne en gimitimo moloyo gimibet e klas tisomo. Bende uparo ni sirikal osetemo
weche mag classes sani taparo ni ng'eny kaluwore ni bende secondary school machon ne nigi classes mang'eny moheo masine dhi kawo. Secondary school ne gin skunde kidienje 4, sani senior school dhi kawo 3, manyiso ni class bedo mak mana kopogore koda class nitiere pewe mag tuke, nitiere laboratories, nitiere weche mamoko. Bende uparo ni sirikal osetemo to rem manitiere sani bende nyalo miyo kata nyalo mono jopuonjre moko bedo kama ber kaka jowadgi? Rem nitiere maduong'. Kiweyo kata na infrastructure, rem nitiere kata na e weche mag jopuonj madhi puonjo nyithindo giendi. Nikech jopuonj madhi puonjo nyithindo nokobedo trend e new system ni. Manyiso ni sirikal nyaka dog gima waluongo timonegi ni retooling. Nyaka dog tiegogi, dog mede tiegogi kalure gi gigo makoro idwaro ni gipuonj sani, mopogore gi mane gipuonjore mondo mi gidhi gitim. Lakini aparo ni chenro mosebedo kadhi mbele kalore ni kata e juma mokalo moro nochakore Kisii County e chenro mar nyiso gi gima senior school kata retooling. Koro aparo ni nyalo bedo ni jopuonj ma kwan pokoromo batang'e gima sirikal osebedo katimo. En gima osebedo katimo to time e yo mopogore moloyo sana e senior school. Nyoro kanyigolo duoko e kanye TSC okone gidhi chako process mar medo tiego jopuonj madhi puonjo senior school. To kwaweyo mano wayudo ni mokwongo junior school bende ni penj mar junior school, assessments mag junior school obedo part of the marks mag determine kuond manyathi dhiye. Tiyudo ka junior school nyithindo nyipuonjo gi jogo ma nyoa e college kata waluongo ni intern teachers. Ma bende nyocho kobedo trend mondo mi opuonj competency based curriculum, mondo mi opuonj CBE. But koro nikech gap nitie, nyoket gi mondo mi gipuonj. Manyiso ni nyok ging'e ahinya, ok wanyalo wacho ni ging'e ahinya, but nyok ging'e ahinya gino manye gitimo. To kwaduoge weche mag infrastructure, adier pod nitiere fuok maduong'. Iyudo ka kata sirikal osebedo katemo mondo mi o improve infrastructure mag skunde mane waluongo ni sub county, pod nitiere fuok maduong'. To gima ne sirikal otimo marach en ni mokwongo ne gikelo system mane iluongo ni comprehensive school system, kama ne gikawo junior school gikete primary schools. Koro sirikal nochako improve resources mag primary schools kane gi estimate ni nyithindo mag junior school dhi bedo kuendi forever. But gisani endi mano endo nomiyo sirikal owito priority mar timo ang'o, improve infrastructure mag sub county schools mane dhi timo ang'o, mane dhi ting'o nyithindo ma oa e junior school mane dwarore moloyo. To sirikal sani endi osewuok bende e pachgi mar keto junior school e primary school. Sani endi nitiere debate mar ni gidwa ni gitergi ang'o e senior school, nikech senior school iyudo ka odong' gang'o, odong' gi nafase mang'eny. Mamano endo en focus mano wuok away from the chenro manoketi. Erokamano ahinya. Sama wawang' waparo ni nyalo mana miyowa wach mogik ahinya e jiwo jonyuol, nikech gimanyien biro gi weche mathoth, kendo iyudo ka sani jonyuol mathoth chunygi omoko. King'iyo skunde thothgi nodhi e skul kawuono mondo mi oler nang'e ni to ma nyiso nang'o. Inyalo mana jiwo jonyuol kotenore koda lai manyien. Inyalo bedo ni en gi muodo lak, mak mana kane okete CBE ni nigeno ni ene gima dhi keto nyithindo kama romre, kendo dhi miyo nyithindo kotieko senior school to gin jomoko chuno nyaka dhi e college, ng'ato nyalo chako tije moro. Gima wanyalo jiwo jonyuol, CBE ober mana ni kore kochakore. Kaka wang'eyo pile pile gino manyien nyaka bed gi chandruok mang'eny. Gi jonyuol nyaka ng'e sani endi ni results kowuok, to ka nyathini oter
kanyo mano kidwar head teachers mag skunde manye nyithindo nitiere gi ting' maduong'. Onego bed ni jonyuol register complaint. Kiyudo ka nyathini oter kama nyokidwar, inyalo dhir head teachers e skul manye nyathini owuoke, i-register complaints before 2 weeks kapok nyathi otimore nade odonje senior school. Mana kaka nyo wasewinjo senior school enrollment chakore tarik 12 dwe mokwongo, manyiso ni ka results mag nyithindi dhi kete kuonde mopogore opogore mag senior school tarik 20 dweni. Koro tok tarik 20 nyaka tarik 12 jonyuol mondo mi ong'i results nyithindgi maber. Kiyudo ka nyathini ok oket kama ok owinjore, ok en final verdict, inyalo register complaint gi headmaster mar school manye nyathini nitie mondo mi owilne nyathini school. Kamano en. Erokamano ahinya. Itieko gi kanyo? Akadona ng'adi. Erokamano ahinya kuom biro nyakoromogi. Mano jalony mawuok Usawa Agenda mabende ne leronwa kotenore koda kikruok masani nitiere. Kendo adwani mondo mi aparni ni weche mag selection kata kama japuonjre nyathini biro dhiye en chenro mabende dhi chakore timore jumani. Mak mana ni sirikal ng'iyo weche mathoth kapok oket ng'ato e skul kata e pathway. Wasewacho ni gin kidienje adek mag somo, kamoting'o STEM, kamoting'o sports, kamoting'o social sciences, kamoting'o bende sports science. Manyiso ni japuonjre ibiro yier kata migawo mar somo biro ng'iyo kama owinjore kode. Par ni kopogore kod kaka nyathi otimo, ibiro ng'i gima nyathino ohero. Nyalo bedo ni okalo e STEM kata e chenro e weche go eko mag somo mag kwano aching, engineering, weche mag science. Mak mana chunye hie to nitiere e timo sports science. Mano bende migawo biro ng'iyo. Bende nitiere wach mar ni jopuonjre 59% kata 60% nyaka tim kit somo manitiere e bwo STEM. Mano bende biro nyiso ni japuonjre itero kama nade. Omiyo en gima ok wadhi winjo te e thuolo ni. Mak mana kaponi in gi penjo nyaka idog e skul mar mondo iwinj achiel kachiel gima mano nyiso ne japuonjre mari. Nyakoromogi adwaro ni mondo mi watiek twak makamano gi kanyo, kama bende bang'e wabiro miye weche mag tuke.